Mantie ma ok onego wabadhre en gimoro achiel kendo okil bro lero ni wamoko e kind rogo moro ka as a country mar chapter 6 madwa ni mondo ibed maler maonge mibadhi kidonje office mar sirikal kata public service. To wamoko on the other part of the constitution mawacho ni we are innocent until proven guilty. Okil onengo nyiswa nikech mano koro e korgi ahinya. Ere kaka wadwa bedo gi gik moko ariyo gi atago magitinwa as a country magi wa achieve gi mwadwa achieve as a country nikech ka imaka gi mibadhi taringa dhi a part of that constitution awacho ni not guilty until proven guilty. Pok doho oyuda gi ketho nyaka chieng' doho yuda gi ketho kokana ng'ama ok owinjore donji office. Ka waringo waduogo koni to chapter 6 bende wacho ni onengo bed ni in iler. Koro ng'ato kaka Mithika Linturi nigi cases 35 to giringo gidhi giliere a part of the constitution mawacho ni not guilty until proven guilty. Ere kaka wadwa kalo ngadho ni nikech kae ma tabu yudowa kaka jo Kenya. Either wa abandon one part wadong gi part machielo to watigo wabed ni you are not guilty until proven guilty. To kamano to wawere gi wachno